Oimore nya Kwaramogi chenro en maro imore erokamano kuom yiero Ramogi TV mondo mi yud weche manyien saa 3 mar otieno wantiere kod mathoth mwaikoni mage weche maomiyo pek. The two respondents will be remanded at Capitol Hill Police Station for the period of 15 days. Bila ariyo mitudogi chielo gi magina Johala Boniface Mwangi idinegi kuom dala parko da beach etesendo bila. Wamora enya ni gik mang'eny mane wawacho kendo biro hakikisha noketi bilion 1.3 migerogo mradi man Kabonyo Kanyagwal. Kaunti ma Kisumu wanober mag dongruok mag yudo tok jotend romo kod jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro. Wasebudhe tiend nam ka makoyo chamo wasuna kayo wa to pok wayudo bodi. Familia more gweng' ma Ndiwo kaunti ma Siaya dwaro kony e manyo ringre wuodgi mane olwar e aora Yala. Lewa duto mag tudruok nyakwarom Gajwang' gin mago moyaw nyinga Ochieng' Emmanuel jaloko marwa en Elizabeth Otieno bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en jalupo gaye mar obila Eliud Lagat ochopo nyim duol manono tije mag obila IPOA mandiko dhoge wi nek mar Albert Ojwang' e tesendo obila ma Central. IPOA kata kamano pok oketo ler chopo mar Eliud Lagat e log tich margi chendo machiwo neno mare e wi nek mar Albert Ojwang' kaka nobet ka Cynthia Onyango miyo ler. Bang' jakom mar duol marango tije obila pacho ka Isaac Hassan yango ni jalupo gai mar obila Eliud Lagat di chopo e nyimgi mar ndiko dhoge wi gima ong'eyo e wi nek mar Albert Ojwang'. Gikone Eliud Lagat ochopo e log tich mar IPOA ndiko dhoge e yor piny koluchore. Kaluore kod malingling makende mar Ramogi TV oyudo e yor apanda, jalupo gai mar obila Eliud Lagat ochopo kendo ndiko dhoge e nyim apisas mag IPOA e wi nonro madhi nyime e wi nek mar Albert Ojwang' e tesendo obila ma Central. Temo marwa yudo thuolo mar loso kod Lagat kaachiel kod jakom mar IPOA Isaac Hassan kata kamano gore Luanda bang' fwenyo ne jalupo gai mar obila Eliud Lagat oluchore kendo leny ma olal miru ne jofwambo ka duol mar IPOA bende odagi keto ler e wi chopo mar Eliud Lagat e log tich margi ndiko dhoge e wi nek Albert Ojwang'. Bende temo marwa mar yudo ler koa kuom IPOA obedo mapek bang' apisas mar duolno yango ni ok ginyal wuoyo e wachno ka giwacho ni mana jakom margi Isaac Hassan kende manyalo chiwo ler makamano. Jalupo gai mar obila Eliud Lagat yande oyangore ni ema ne ochiwo ng'ur ne okwach kich ni Albert Ojwang' undiko weche moko e mbui maketho nyinge kama bang'e obila mag okwach kich nodhi dala gi Albert Ojwang' mayudore e gweng' makakothe kar chung' od bura makabondo Kasipul. Bang'e noyud ringre Albert e kar kano ringre ma City bore Nairobi kowito ngimane kendo lipot mar bero yango ni ne osande ma odeye ma opogore kod lipod obila ni ne ogo wiye kor ot ma owito ngimane. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wentiere weche mag do bila moko ariyo mitudogi chielo gi magina Joanda Swekra more chuny boma ma Nairobi koro ibiro dinegi kuom dala par kod abich e tesendo bila ma Capitol Hill kaka yorno machiwo thuolo ne apisas mag duol mar IPOA timo nonro. Kaka ifinya kidilero bila go picha nomako ka chwad Boniface Kariuki Mwangi gi magina kinde ng'anyo. Mwangi pod yudo thieth ka thieth ma Kenyatta. E doho ma Milimani buore Nairobi e nyim jang'ad bura Ben Make Kubi obila riyo mitudo gi chwado lisasi kendo hinyo ja ohanda Swekra moro Boniface Kariuki Mwangi nochwal mar fwenyo kapo nono ibiro dine gi kanonro dhi nyime. Clinzy Barasa Masinde kod Duncan Kiprono nyocha picha omako ka chwado Mwangi gi magina e apaya more boma ma Nairobi e kinde ng'anyo e winek mar rawera machielo kendo japuonj Albert Ojwang'. Apisas mag duol marango tije obila pachoka kata IPOA nochwalo kwayo mar ndalo 21 madino ne Barasa kod Kiprono. Kata kamano, motelo ne winjo bura no e doho, ne gichopo e winjruok kod kinde mochung' ne obila go e bura, mondo miyo dine gi kuom dala par kod abich e tesendo obila ma Capitol Hill. Paro ma bende doho no yiego. One of our prayers where we were seeking a period of 21 days. However, this application has been compromised by a consent with counsel for both respondents. I can confirm that that is a position that we agreed the terms of the 15 days for the accused to be detained. We'll adopt a compromise
by the applicant's team, and also since it has been considered by the respondent, so the two respondents will be remanded at Capitol Hill Police Station for the period of 15 days. Motelo nema okil mano winjore chungne obila goyi bura Felix Keaton nogolore burano kowacho ni noyudo ote mopogore madikala 1,000 kowuok kuom rawere mag Gen Z. Ote mabwogo ngimane to kanyo wacho ni obila gonge ketho moro amora kendo nokochielo Mwangi gi Magina. Keaton wacho ni nokawo okang' makamano kaka yorno marito ngimane kod mano mar familia mare. Burano ibiro winj tarik 3 dwe mar 6 higani. Komachielo e kar thieth ma Kenyatta Buore Nairobi, Boniface Kariuki pod medo yudo thieth e kar od jotuo moheore. Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Podwane doho maneno sipidi matesendo obila ma Central Doris Mwangi ne ochopo nyim doho ma Milimani mar chiwo nene wi tho mar Rex Masai mano wito ngimane kinde ng'anyo mar rowere mag Gen Z ga mokadho. Doris ne odok ne obila kowacho ni ne ok gitiyo gi magina matching kata live bullets e kinde ng'anyo ma nobedo no. Armstrong Osutwa Nigler. Chiegni higa achiel bang'e, anyuola mar Rex Masai mane wito ngimane e kinde ng'anyo mar rawere mag Gen Z manotimore pacho ka dwe mar 6 higa mokalo, pod ratiro ne wuodgino mawachore ne ochiel gi magina gi obila mane gayo ng'anyono. Odiochieng' ma kawuono joneno ne ochopo nyim doho ma Milimani mar chiwo ler kod gigo ma ging'eyo wi tho mar Rex kod ng'anyono. Maneno CPD matesendo obila ma Central e kinde ng'anyono Doris Mugambi e kinde mane dayo dhoge nyim doho ne ochiwo dhok e wi mago ma ong'eyo ahinya to odiochieng' mane Rex Masai owito ngimane. Doris owacho ni odiochieng' ma kamano ne onge chik moriere mar oro obila e ng'anyo ahinya to e kaunti ma Nairobi, kendo ni obilago ne ochopo mar gayo ng'anyo ne yor apoya mopogore gi kaka ne otim e kauntis mamoko kama ne nitie ratiro. Odagi ni ok ong'eyo obila miluongo ni Murangiri ma e kinde mokalo osetud gi bayo magina mane onego Rex. There was no operation under. If we can have the right deployment of that day and we get to know who was deployed within that area that particular day, we will be able to move forward. There was no OCS that could have reported because it was spontaneous. And for that reason, when it is spontaneous, it means there were people all of a sudden everywhere within Simbindi. Those reports were being aired from even the control room. Tiona, I might not be knowing each and every officer by their names. Yes. Maybe if I can see him, I will be able to say, yes, I know this person. Doris mane oyieni ne oyudo report mag magina mane obaye kinde ng'anyono, kata kamano ne umoyie piny ni onge magina matching kata live bullets mane otigodo chieng'no, ka omedo ni onge mor ma obila yudo. Bedo ni gin kendgi emoyiene gi bedo gi bunde. Owacho ni bunde duto manitiyo godo kaachiel kod magina ne odwoki kendo kwan mowinjore ne otim. And I also want to clarify, if we must get the person who fired the killer shot, then we must be very clear on some issues. One being the deployments, second being the primary scene. From the reports I got from all the 5 police stations, there was no live ammunition used. We do not enjoy the monopoly of having firearms. We have private firearms. We also have illegal firearms within Simbindi. Joneno mamoko maromo 10 moting'o apisas mag obila igeno ni biro chopo e nyim doho no kochakore tarik 16 nyaka 23 dwe mar 7 mar chiwo neno manyalo konyo doho e timo ng'eto mare. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Pod wantiere weche mag doho. Ji ariyo manoyud kod ketho maseo monj manotimore higa ma 2019 e magawa mar nyadhi ma Dusit D2 manoyo ka ji 21 wito ngimagi otwe kuom higni 30 koriw. Kano golo ng'eto makamano, jang'ad bura Lady Justice Diana Kaveza olero ni jopuonj mag weche dini mag Jo-Islam Mohamed Abdi Ali otwe kuom higni 15 moro ka moro ne ketho 14 mag konyo jonjore. Kuom thuolo mar higni 6, joma ne oyudo lal e monj mar magawa mar Dusit D2 osebedo ka rito ratiro margi. Kawuono ni doho ma Kahawa ochiwo twech mar higni 30 moro ka moro ne ji ariyo mane oyud kod ketho mar konyo kata siayo jonjore manotimo monj ma kamano manoweyo ka ji 21 owito ngimagi to jomoko mathoth oyudo hinyruok. Monj ma tarik 15 dwe mokwongo higa mar 2019 ne oweyo ji mathoth kod achiedh nade, anyuola mathoth nowito joheragi, joma thoth noyudo hinyruok kaka mwandu matara bende nokethore.
Hussein Mohamed Abdile Ali majahigni 22 kod Mohamed Abdi Ali jaduong' majahigni 65 kawuono twe ne ketho mar nywako kamoro achiel kod jonjorego. Mohamed Abdile is sentenced to 15 years imprisonment for the offense of facilitating a terrorist act contrary to Section 9A of Porter. The two sentences shall run consecutively. Cumulatively, the first convict shall serve 30 years imprisonment from the date of his arrest. The second convict, Mohamed Abdi Ali, is sentenced to 15 years imprisonment for the offense of conspiracy to commit an offense contrary to Section 23(2) as read with Section 23(4) of the Porter. The second convict, Mohamed Abdi Ali, is sentenced to 15 years imprisonment for each of the 14 counts for the offenses of facilitating a terrorist act contrary to Section 9A of Porter. The sentences for the 14 counts shall run concurrently. Abdile kata kamano oyudo kod ketho machielo mar konyo jonjorego yudo bok mabandia mar miyo gi yote timo timbe njore pachoka ka jaduong' Ali bende otwe wi ketho machielo mar konyo jonjorego dak e boma ma Nairobi manyangaf motelo ne monj makamano. Kogolo ng'eto makamano, jang'ad bura mar doho ma Kahawa e boma ma Nairobi olero ni kata obedo ni ng'eto makamano ok nyal chiero joma nowito ngimagi e monjno, mak mana en gima duoko chunye kendo geno ne johera mag jogo manoyudo lal. Those who facilitated the terrorists may not have carried weapons, but they are equally complicit in the violence that followed. This is more than criminal conduct. It is a betrayal of the very fabric of our nation. It is unforgivable. Let this sentence therefore speak not only through the law, but through the sorrow of our wounded people. For those who stood with the enemy, who helped to make the attack possible, today justice answers, and Kenya remembers. Abdi mosebedo kaluwo bura mare oko mar doho tok weye kod rambun mar shillings milion 2.5 ibiro twe jela ka doho golo chik mondo omendano oketi akaụnt mar bengi okony moko kuom joma notony e monjno. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto medo singo ne oganda jo Kenya ni singo manomiyogi e kinde campaigns mage nyako chop kare. Kendo gitimo duto manyalore mane onigi chopo kare singo machal kama en manifesto margi. Noloso Karen e boma ma Nairobi kinde romo mano kelo kanyakla bad piny owacho matayo chenro mag piny owacho kama oting'o jotend migepe kama noyango ni ok gichiko wang'gi e yiero mabiro to gichiko wang'gi e gero piny Kenya. Lydia Okeyo nigi mathoth. Ne en romo mar adek mar bad sirikal marango chenro mag piny owacho, the National Executive Retreat mano obagi Karen ne boma ma Nairobi. Romo mano otelie gi jatend piny Kenya William Ruto kendo noyore gi jotend migepe, jogoro mongirore, josum paro ne sirikal kod jotelo mamoko. E romono, jatend piny omedo nyiso maino mare neno ni singo manomiyo oganda jo Kenya kinde campaigns ochopo kare, kendo kwedo mag mosebed ka iwacho ni ne gisingo gigo ma ok ginyal timo ne oganda jo Kenya. We did not overpromise. We promised what is doable because it is documented in our manifesto. All the commitments we made to the people of Kenya are documented in the manifesto. And I am very clear in my mind that we will be able to deliver on that manifesto. Olero ni en kod lange ok giket wang'gi yiero mabiro to giketo wang'gi chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya kokalo kuom chenro mar bottom up economic agenda. Our focus is not the next election. Our focus is the transformation of Kenya. If there is a second term, there is plenty of things to be done. And if it can be done in 5 years, why do you want to do it in 10 years? Of course, the last bit will require us to be more direct, more focused, more energetic, because it's the final stretch. But we've made good progress in stabilizing the economy. In my view, the macroeconomic fundamentals have been brought in check, from fuel prices to inflation to cash reserve ratio, and all the other macroeconomic indicators, including interest rates, which last year were able to drop by 2 to 3%. If we don't succeed, and if we allow this country to slip back,
we will have let this country down in a very profound way. Omedo jiwo lange ne gimed tiyo kanyakla mar neno ne gigero piny Kenya ka jalupne Kithure Kindiki onyiso mor mare gi sirikal manyuonda mar broad-based government ma owacho ni osekelo kwe pacho kae kendo omiyo gi lwasi makare mar gero piny Kenya. We must do what we must do. As so long as it is in the exercise of transforming our nation, the next election notwithstanding, and we must succeed. We must succeed. We have to thank you. We don't have an alternative for reaching out and helping us to have a broad-based administration that provides greater political stability to help us deliver on the promises that we made in 2022. Romo makama makaunda lariyo getorango kenge ma sirikal osegweneno ni singo manomiyo oganda jo Kenya ochopo kare. Lydia Okeo, Ramogi TV, Nairobi. Kaunti ma Kisumu koro biro goyo ndawo maduong' e dongruok kaluwore kod romo mobede kind Gavana Nyong'o kod jatend piny Kenya William Ruto e kar jot mar odiochieng' manyien. Romo mane weyo ka piny owacho singo chwalo dongruoge mopogore opogore mag omenda mathoth e kaunti no. Millicent Adhiambo nigi ler. Gavana ma Kisumu ngire Peter Anyang' Nyong'o oyango chenro ma opogore magikete winjruok kod jatend piny Kenya mar chwalo dongruok e kaunti ma Kisumu kaka yor gero ochumi mar kaunti no. Motelo ne dongruogego en chuo kogno e oboke wach keto Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e rang'iny mar level 6 kaka yor kelo thieth makare kendo machiegni ne jo Kisumu kod alworane. Neno ni Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital oteri rang'iny mar 6 mondo thieth makaeri madhi nyime kata madhi malo oyud Kisumu ka. E jiwo weche pur kod pith kaka yor bero ochumi kod nyayo chiemo, Ruto ne oketo bilion 1.3 ni teko gero center mar kar pith rech makabonyo Kanyagwal ka bende milion 700 ne oketo mar bero pur kod pith ochele. Nyowacho ni odwa keto kendo biro hakikisha no keti siling bilion 1.3 migerogo kendo matiekogo mradi man kabonyo Kanyagwal. Duong'o nyowacho maber ahinya nobiro miyowa milion 700 to boost rice farming in Nyando sub-county, empowering our farmers and strengthening our agricultural backbone. E dongruok mar weche wuoth, milion 800 ne oketi mar gero meli ka bende jatend piny osingo mar neno ni apeini kaka Mamboleo Miwani, Maseno Kombewa e kind mamoko bende otieki. President Manyo nyiso maber ahinya noseketo milion 800 mondo tich odhi nyime e dho wath ka eri mar loso mende yo moa Mamboleo kadhi Muhoroni wagena ahinya kendo osechak time. Jatelo nyowacho nobiro medo pesa kanyo mondo yorno otieki. Yo moa Maseno kadhi Kombewa notime go e Lamu to Lamu nochopo Kipasi kende. Koro ni yorno mondo tieki to yore ma konye mondo yore connect yore moko bibiro gero. Kisumu bende ne oyudo milion 500 mar bero kuonde ohala kata special economic zone. Kachirni 5 bende biro yudo sir mar milion 250 nyaka 350. Ruto oyango ni odhineno ni otiek gero hemko kata air control tower mabiro konyo e jiwo arita mag ndeke e alap ndeke ma Kisumu. Ewi mago, senta mar keto arita kod reso oganda e lwet maundu bende ibiro gero alwora mar Nam Lolwe ka bende osingo mar neno ni ndach reru mawuok Naivasha nyaka Malaba ochopo Kisumu. Gavana Nyong'o otelo ni singo makamagi nyiso makruok motegno kanyakla mar sirikal mamalo kod mag counties mar chwalo dongruok ne jopiny kaka owinjore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakoromo gitok report ma Millicent Adhiambo mtenore kod county ma Kisumu ka oyueyo mokwongo kikidhi mabor pod wantiere kod mathoth moikoni chenro mar oimore.
Who do you trust with your precious ones? Who do you trust to drop your kids to and from school? Who do you trust with all your packages? Who do you trust to get you to work, airport, or to that late night plan? Wigo. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo, Manera Mugi TV. Mana kaka onyoso wuon mo kod ng'wen chwadore lemb kochiel, onjiri bende en chuny chiemo. An wuon asechamo product molos gonjiri, omit. Ang'o maketo onjiri bedo chiemo mani kod nyinyo gi roteke mag del? Inyalo kawo onjiri tiregi, to samiloso chapat, kek, tikao onjiri moregi tiketo koro bedo achiel kuom ingredients. Pith gi mit mar onjiri. Tudri gi Millicent Adhiambo chieng' Ngeso saa 1 kod saa 3 mar otieno. Kik bai. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o? Ka yieng' Chachaga. Ibiro tenda kama ni chaya dong. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kijoki. Waluong ne polis. Yes, ajuri. Topic. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, saa 1 gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Machiegni kaunti ma Siaya luoro kod kiondko pod okwako chuny familia ma James Okinyo manokier kendo luare orayale gweng' ma Ndiwe kaunti ma Siaya ndalo 27 mokadho ka chendo ma yudo ringre no pok onyuolo lemo. Kaka jafamo marwa e kaunti no Steve B. Kolera nyula no koro kwayo piny owacho mondo konygi yudo ringre no magisebedo ka gimanyo ma ka gitiyo kod jopiny maonge lony e goyo abal. Kuom ndalo 27 sani kochopo wang'o nyango tir, anyuola mar James Okinyo bolo tijegi mag odiochieng' piny kendo gichako wuoth mochika orayala kanyo mane wuodgi okier kendo lutore. Bang' chopo kae, rowere maraga kendo manigi muya mathoth choko chir mar donje iye ka gin kod lek mar yudo ringre ne ka joma moko to loso chiemo minyalo bil. Gino magiwacho ni osigo mapek. Wasebudhe tiend nam ka ma koyo chamo wasuna kayowa to pok wayudo bodi. Koro gi sida mwakale kata mana kaka wakonyre wan wawegi idie dala kanyo jowete osetemo. Gisetemo gibiro gibustwa gi pesa, ng'ato golo 200, ng'ato golo 500, ng'ato be golo 1,000. Koro sebeti pi kar kanyo kuom kindego duto te. Wasebedo gi tich matek ma kata joma owuok oko ni konyo amanyo gino nyaking'i konyruok ma margi korka chiemo kech en tich matek. Ng'ato kowuok okinyi to oduogo odhiambo saa 12. To magi duto te gin pesa. Yie bende MCA nochiwo gi engine. Fuel wane mwa onjo siling 2,000
sama jogo dhi men pile no to ng'ama riembe no bende ichulo 1,000. Midhiero ma kamae osemiyo giduongo dhoudi mideo pacho ka to pok yudo kony ka koro gin kod kwayo ne piny owacho mondo chwal jolony e goyo abal mondo konye manyo ringre no e kind kwayo mamoko. Wan kaka jogweng' wadwaro ni mondo mi sirikal mamalo ka giyie to gilosnwa daraja no hinyowa chakre daraja no tur gisebiro gipromiswa ni daraja gikelo giwacho ni wik achiel kalo ndalo 10 kalo koro gikelnwa daraja no. En gima lit kabisa ni nyathi nyalo chwe pi to dok dala no nikech gin to gin gi jok manyalo chiwo konyruoge go idara go tegin go gin gi jonimogo gin gi machineries go koro mondo mi gichiw kony yot kendo yot kabisa. Kalure kod wuon mare po nono girem yudo ringre no juma manyien to en okang' mane magibiro kawo. Ok anyal iko ondagla rabolo no kata gimoro machielo no ke seche midwa timo mano tichal ng'ama dwa tudo chuny mani nam no gi rabondi ma idala no. Seche miroko itudo chuny ma inam no gi rabondi ma idala no seche moko nitie gima in iwuon iywayo machielo to kinyal ng'eyo kiny kendo ibiro paro ka chuny go osechako tiyo kendo ginyalo koro tiyo kendo yore mopogore. Koro onge tiende en mana wach Nyasaye kende ema dhi ting'o malo. Tok ndalo 27 mar manyo ringre James Okinyo jahigni 21 mane owito ngimane e aorani. Anyuola mare pod nigi geno mar biro kowe kar yweyo ma mogik po ni giyudo sir kowuok kuom piny owacho. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Piny owacho e kaunti ma Kisumu riwruok kod joket mwandu ma ok ochako tiyo kanyakla kod kambi mabiro loso yedhe ayanga e kaunti no. Yedhe mabiro konyo ok jo Kenya kende to kata mana pinje moluoro Kenya. Ipo ma kambi ni biro kinde matwako osebedo loso kembe Kenya manyalo loso yedhe ahinya to magayo kute magayaki, malaria kod kahera manyaka sani pinje machiwo sir nyicho duoko atamalo mar sir magichiwo piny. Yepo mar kambi ni geno ni dhi duoko nengo mar yedhe piny e pachoka. In many ways, Kisumu will be pioneering manufacturing of drugs which would be affordable because of the way the drugs are made, but also because of the partnerships that will be created through this process. We want to say that it has been a major achievement. In fact, for Kisumu, this is one of the first only manufacturing plants for many years. We're going to produce medicines of the highest quality. We'll bring the cost down, and we will actually elevate the healthcare and the quality of life of the people in Kisumu, in Kenya, in East Africa, and beyond. As wananchi, your expenses in medicine will go down drastically, and it will not just because of the drastic reduction of prices, but also there'll be jobs, both technical jobs, both small jobs. Nok mar moko kuom yedhe ma gayo tuo mar ringa mar remo kata sickle cell koro miyo moko kuom jotuo kadho nam chumbi tiyo gi yedhe mag nyaluo e temo gayo tuono. Mikoni en achiel kuom tuoche ma nyoro jodak kadho nam chumbi. Ma oyangi moko kuom jotuo go mabende koni weche mag akweda pod nyoro gi kor gwenge ka achiel kod kuonde tiegruok. Kaluwore gi kia mar jopiny ewi wach ma tuono. Jafama marwa Joja Oko ne oloso gi moko kuom jotuo go odiochieng'ni ma piny ngimane hingo jotuo mantiere kod tuo mar ringa. E gweng' ma Kombani e kaunti ma Kwale, kae ne ayudo ka moko kuom jotuo ringa mar remo kaachiel kod jorit jotuo ma kamago obago duol mar jiwore gin giwegi kaluwore gi midhieche ma gikale e odiochieng'ni ma bende piny ngima dhialo odiochieng' jotuogo. Achiel kuom midhieche mane gipimona en wach akweda ma gikale kor gwenge. Mwingine akasema achana naye yule, achana naye mgonjwa ule mwanzo atakufa. Yaani mpaka mtu anajaji ile pia utakufa lini, waona? Kina baba ni kama wamesukuma hili jukumu kwa kina mama. Sasa unapozaa wari ama unapozaa mtoto ana ugonjwa huu wa sickle cell, kuivyao wanaona kama ni laana ama ni matatizo yametoka kwenu. Sasa ndio pale anajitenga
unaachiwa ule ulezi. Midhieche mabende gikone yudoge nyaka e sikunde. Alikuwa mwalimu wa maths. Wataka kujaribu na huko tunakwenda kuambia, we yai wasemaje? Wasema ama nakuita. Yai sema. Sichapwi. Siwezi pigwa. Sana nita mimi yai siwezi nikiguswa nitavunjika. Nengo thieth gikoni bende en achiel kuom gigo mamiyo tuono odwa medore ahinya ka oganda mathoth bende gikoni pod onge kod ng'eyo matut ewi tuono. Kama hiyo hydroxyurea utaipata kama ikiwa cheap kama ana shilingi 50 kwa capsule moja. Na kila mtu ana matumizi yake. Kuna mwenye ana meza moja kwa siku, 2 kwa siku, 3 kwa siku. Unavyofanya lazima uhakikishe kuwa mimi naeka chakula, lakini lazima kuwe na ile 100 ya dawa ama 150 ya dawa, ambao ni ngumu sana. Waumwa tena sana, hauwezi hata kutembea. En gino momiyo jotuogo kaachiel kod jorit mage manyo riekni mag yudo thieth mag nyaluo ka gipimo nani moko kuomgi tiyo nyaka gi pot tong gweno kaka yath kaachiel kod alode mag nyaluo. Mayai yana tiba. Ukipata zile shells zake, alafu ukiboil, unayaboil yale zile shells unaziboil, unatoa kuna ile thick layer ambayo iko pale katikati pale. So ukitoa ile ukiponda unapata ile unga yake, unachanganya kama na edha kahawa, uji ama chakula pia. Ile inatoa hiyo nani. Mboga ya majani ambayo iko na kiwango cha juu cha damu. Sasa watu wanashauriwa waitumie na wakati wanakula, ndio ile HB ama kiwango cha damu kisiwe kinashuka sana. Huwa napenda kutumia kama kitunguu saumu, ile garlic. So ile huwa napenda kutumia kutafuna ama ni ponde nichangie na mafuta nazi, nisikie mahali panapeni nijipake hizo. So kuna hizo karafuu. Mtoto anania akiwa vile, unafanya nini? Unamsaidia na njia gani? Ikizidi utaenda kwa hao wataalamu, lakini nyumbani lazima na wewe ujukumike na kumwangalia. Yudo thuolo mag tije bende gikoni en midhiero ka kwayo margi en ni piny owacho wuog oko mar chiwo puonj makare ewi tuono. Mtoto kila wakati yupatikana na crisis, hapa na hapa maumivu, hapa na hapa yuko hospitali. Hata ukiwa kazini, utakuwa kazini mwezi mmoja uwezi umaliza, lazima utalazwa na huyu mtoto. Na hawezi kuwa mtoto amelazwa ubaki kazini uende pale. Na hivyo ndio kazi yangu ilienda hivyo, na mpaka saa hii changamoto iko. Kwa mtu akijua unaugua sickle cell na kuambia wewe hautafaa mahali kama hapa, manake absenteeism kwa mara nyingi hauko kazini. Unaweza kuta umekuwa employed mahali lakini hauwezi keti for long kwa sababu anytime unakuwa na hizo crisis. Tokopogore kod kinde machon, gidwani piny owacho oti kod lony manyasani mar neno ne gigayo tuono mathoro mako nyithindo kapod tindo. Sasa kuambiwa ni World HIV Day, ulimwengu mzima utakuwa umejaa watu mabango mabarabarani. Hii ni World Sickle Cell Day. Unaona wapi? Ama kutoka Mombasa paka umefika Kwale, ni wapi umeona mahali serikali ya kaunti ambayo imejitokeza kando na Kilifi kusherehekea hili jambo? Kwa hivyo sisi tunaomba serikali vile wanavyoshughulikia swala la haya magonjwa mengine yanayoambukiza, pia haya magonjwa yasiyoambukiza ikiwemo sickle cell, tutengewe pesa katika bajeti na tuweze kupata dawa bure kama vile wengine wanavyopata. Lakini wakati wetu likuwa hatujui sickle cell ni kitu gani. Kiasi unakuja kugundua ni wakati sasa inakuwa watu wameanza kuerevuka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakwaro gin kinde mag mondo mi wago mbaka kendo wang'e sigana mar ni gin kanye. Man kaka juma ka juma kelni chenro mag gin kanye. Kawuono wamanyo ni Jabez Oduor. Jabez en MCA Makongo Weya kendo siasa mare ni beteke mokalo kaluwore kod chung mare kod manen gavana machon ma Mombasa Ali Hassan Joho. Tokwe bedo MCA sani odoke ohala matindo tindo kod tuke mar golf mabende gingita gidel. Walter Nyambaga miyo sigan Jabez Oduor bangle me Mombasa. E gweng' mag dho wadh nam chumbi Mombasa, warado kod Jabez Oduor kanie tukene mapile mag golf, opira mar kede minyudo to mana kogo kwan malong'o
kama olwarie. Jabez en achiel kuom MCS mane otiyo e ward ma Kongowea. Kata kamano, gisani en oko mar telo. Jabez nonyuol kure to somo kanye? Ana wuod Asembo. Kamoro ni Komenya. Asembo Komenya? Yeah, ja Komenya. Tok Nyilima kanyo. But chako somo Mombasa ka. Nursery moro ni Beans Primary. Beans Nursery, Kengeleni kacha. Kaito asomo Maweni Primary School. Sani nige nigi secondary. Kaita chaka di high school moro ni Serani. Kawuok Serani tadhi University of Nairobi. Timo Bachelor of Commerce. To chako menyo mare kure? Ng'eny time na bedo ja ohala. Ma the peak business ma bedo kasetime town ka en mar outdoor advertising. Sani an gi kambi mar estate development. Wa nyiewo lo, wapogo, wa uso. But ka nachako piny kabisa. Nachako kaka jemiluongo ni ahoka. Wuotho gi bag, ofis ng'ato, mano, jachungu. Wago mano, kawuok e mano bang'e kana tieko college to nokawa gi kambi moro iluongo ni Prime Products. Ma joma kelo modhi mag ndalo no koko bate kodonjo markets. Modhi mag mon gi, rigolo gi oko. To bang'e bedo manager kanyo, dogo kawa gi kambi moro mar bwana moro ni Chesaina Bartonjo, wat moi. Atiwe kambi ne mar Chesco Telecommunications. Kanyo ne wa uso mobile phones. Ene kambi mokwongo uso mobile e Kenya ka. Okay. So from there, my marketing I got involved bag my kambi. Miluongo ni Visions Advertising. Makoro wagero go billboards gi to rent. Kalore kod tudruok mare kod osiepe, Siling bende nochako kudo ne ofuko ma Jabez nodonje siasa. Pero nonyuola e town kaendi. Ohala mar outdoor advertising bende ne yudo ka wagwenyore gi jomunisipaka gi kacha mang'eny. Kenya kiyudo approval koro nomiyo ma wang'eyo weaknesses gi strengths mag local government operations. Koro nwadwa ni wadonje iye kacha walos gik moko mondo obed procedures mowacho ni playground mag international cities. But mtaa kumawuok an jamtaa molo ni Kongowea. Bende ne wan gi challenges moko ma kawaida mag vijende onge tich. Kacha nitie chiro manoger, mismanagement mar chiro chande. Koro niyudo ka vijende wa jomana kawan miyo tije billboards gi. Moko nwaketo askaris, moko ne itho. Koro nemiwa pressure mar mondo wakonygi gibende giyud kuonde me ginyadonje. Koro through that na the late Fidel nosiep na matek kabisa. Kubire town kato nyakomanya. Bwana kitem gini matin mondo wane ateme mokwongo 2007. Ma ndalo no baba ne nie chama moro ni LDP. Magino no bawa that time. Doga teme kendo 2013. Kanyo makora yude mobedo confirmed. Madonjo gi ODM. Kanyo manodonje joluo mang'eny town ka. Kata odoko ni noyudo thuolo mar telo to kod donjo e assembly ma Mombasa, Jabez wacho ni midhiero moko to ne pod nitiere. Kan wadonjo gini mokwongo expectations gi gik manowach nopogore gi gik manwadhi mawayudo. Okay. Nwadonjo county munyiso ni wan port ni wan mwadhi manage. For instance. Ala? Nwang'e ni port ma Mombasa MCA zama dhi make decisions. Gik mang'eny. Kaito kawa transition bende no wadhi mawayudo ka kacha ne nitie bylaws. To wan koro nego walos fresh laws. Koro yudo ka nitie conflict seche moko nitie staff manoluongo ni transition staff mane moko ne gin jomunispa. Okay. Koro kawo gi county. Koro yudo ni gik ma onego utim kulingana gi 2012 constitution gine nitie buk moro kanyo
mwaluongo ni the 2012 Act, County Government Act, mane miyowa right of operations, yudo ne giguonyore gi gigi. It was a very big challenge. Omiyo Wambaka e kaka ne gichako chuogo chike to godo kaka ne gitayo chenro mag tije e assembly. Kata kamano, weche ne ogwenyore gi kod kaka ne giparo adieri mar chal. Through the county secretaries. So mago mane challenges, but well, we sailed through. To kawan wawuok 2017 kanyo marwa cha bendo nodhi mobedo machiek matin. Okunwa serve the full 5-year term. Koro iyudo ni nowuok Mombasa ka waloso chike madhi karibu 100 ma nyaka kawuono ng'eny gitiyo. Ma nyaka na wuogi sani parking no ayudo ka ne en 100 2013 ma Mombasa ni nyore ka nodonjo 200 in 10 years. Nikech wan gi level manwa pime makata ng'eni in another 10 years okonya kalo 400. Koro manga chiel kuom sheria manwa keto, nitie sheria manwa kalo mar development control, ute migero gi. Yes. Wacho ni ot ma nigi gorofa machopo 4 kadhi mbele nyaka bed gi lift. Mondo accommodate joma disabled. Jabes Oduor miyowa kit kaka telo ne oganda mopogore kod dhoudi mago ma ok magi. Chal to bende nitiere tije ma ochamie nyadhi. Town ni challenges gi opogore gi thuche wa kuma wae kocha. Nikech kaka kae ndio wacho ni ma en cosmopolitan town, mokiko ji. Koro gik moko seche moko mitimo bende okinya paro jo ukende nyaka ine kaka ikike gi kirieko mondo kik okel mach moro kanyo. Etende bende nopong' kod midhiero kod achiedh nade. E kinde ka kinde ne odunyore kod mane en gavana machon ma Mombasa, Ali Hassan Joho. Ne wae gwarorega kochopo godhiambo to wadogo bedo kamoro. Aje gavana Bos. Na golo ko kan nikech ondika. To ma ok nyati? Ma ok nyati. Manyaka sani wawuoyo wan osiepe. En member ma karwa kaendi. Wagogo kode. But kochopo kuma tich nitiere to mana kaka iwacho no. Simoko nyaka ji yuare. En ani koro gima waneno which is very sad. Makoro aneno ka timore thuche wa kocha. Gwarruok no odhi too much makoro bede nyaka gi tho gi jomoko koro kawe personal. Ji nyaka ng'e kaka pogo tich. Gadiera. Opako kit kaka duond bura mar ODM to kod oganda Luo osebedo kod winjruok ka gimakore e kendo gijiwo telo ma margi e kind oganda mawendo. Kija miriambo nyawuondo ji to kaming'a. Koro jokongo were gin joma osedago magi ng'e maber ma to jaluo but en ng'amo chung ratiro. To ombulu mane igono manwa chung'e no be nitie mana jogi ma jopiny ni. But gimiwa en kipangori maber to ichung adiera to Nyasaye ting'e malo. Mok mana ni jowa be nochopo ka chon. Jowa tie town kama tek mang'eny kendo. Jabes Oduor luongo nying Fidel Odinga e kendo opoya ahinya kuom sir mane gibedo godo to godo kaka ne gidongo rowere. Fidel mokwongo ne jara of course. Mamano vijende te wan go town ka. But ne ng'amo era diera to ne ng'ama tiyo matek. Ne ng'ama kata ka ng'ato temo nyiso ni ng'ane nyako neno wuon. No wan gi program moro ka ne wachako ga e showground ma Mombasa mane iluongo ni Mombasa Youth Got Talent. Mombasa Got Talent. Mano program mane wachako kode no watemo kaw ndalo moko be vijende moko no watero Germany. Watch music inige. He was a key sponsor. Nengama, I would say we lost a good friend, was a leader. To kadonje siasa no kanya wuon no konya at some level. Because ana wuon siasa to kunadwa donje. All right. To kato doko nigi sani oken MCA kamano. Jodak makongo ya to kodalora mare. Podo chopo kuwe mare yude sir moko. Bang chung 2013 oknadoga chung MCA. Yes. Koluwore gi yuak mar jowa
ne gidwaro kama wanyalo yude duol maduong' ma gigiwa moko mamok notimore no anyano kanyalo sudo mbele. Koro notemo mondo wadwar koma Senate but nwalalo. Koro bang' kanyo ok nadoga chung' ombulu mana orumo mar 2022 mano ok nachung'e but jowa mabiro ma mheshimiwa mantie matina mokonyore godo. To familia mare ne okawo kitende ni nade? Mokwongo jaduong' gini nobwogo nikech mana kaka jowa mang'eny ok noparo ni ng'ato nyawuok Aluo to biro e town kaka Mombasa to kwayo ombulu to yudo kom. Koro jaduong' koni weri gi gini chamo pesani gini kama but bang'e kanoneno ka ji go foleni ebo oluwa aluwa foleni nogono ne gimor kabisa. Kopogore kod siasa, Jabez en jatuke buora monywando nyaka golf. Kani thuolo atimo tuke ariyo. Nitie moro ma enam chumbi ka waluongo ni kite surfing. Okay. Iluongo gi gimoro ni surfboard to yamo yuai chikori kama malo matin. Wago gige mano. To golf benda goyo ka, an member ma club ni. Golf achako tugo quite some time but an exercise. Yudo ni wan gi 4 hours iwuothe bunguni. Bunguni en pap ma karibu kilometer en eka madhi 200. To kigoye gimoluongo ni 18 holes irom gi ng'amo wuotho kilomita 15. Koro man en exercise ma pa wi kaka ana tuge diriyo. Koro kituge diriyo to imiyori exercise moromo. Go abal kwang' simoka Mkomani, yo Mkomani kadhi town chaka duogo ni mano karibu kilomita 1. Okoni kaka jatelo mane jopiny oyiero gino mabende ne tude kod jopiny matindo kokale tuke makawuono gintiere niendi. Kendo ka bende mane gigoye mbaka kondo kaka inyalo pogo dongruok kind telo to kod kaka ipango county. Kibiro ka koro paro mang'eny igolo koro wini opira ni okay opira ni be okodwa stress dendi be ko makore kabisa bo opira ni ng'eyo ni ng'ani nigi pressure okobidhi nyaki release me relax kabisa enigoe ka dendi otulia koro neno ng'eny ji mang'eny gik ka Nyakora Mogi erokamano kuom bedo kod chakruok nyaka giko. Gwaro lumno kamano go opira koro go opira was wadhiyo goye mang'eny. Jata chenro mari kunthuni duto ne en Walter Nyambaga Wuod Koweru thon kajidhi kendo kajiduogo oriti masane. Explore Kenya, tembea na View Travel. Feel the sand between your toes on Mombasa, Diani, Malindi or Lamu's beaches. Embark on thrilling safaris in Masai Mara, Amboseli, Samburu or Tsavo. Enjoy Mount Kenya views in Nanyuki, the vibe of Eldoret, Kisumu or Nairobi. Marvel at the wildlife of Lake Naivasha, Nakuru or Elementaita. With View Travel, safari yako iko sorted, easy, affordable and unforgettable. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. My dog, G-Dog, I got you, man. I know you're trying to hit me up, right? But the thing is, right, I'm kind of busy at the moment. You know what I mean? Just hold your horses for a minute. Once I'm done with what I'm doing, I'm definitely going to hit you up. You know what I mean? So what you do, take a chill pill, get some fresh air, relieve your lungs, and just hold back for a minute, man. I will hit you up as soon as I'm good, all right? I will answer your call and hit you back as soon as possible. So take a chill pill and relax, my G. I got you.
Chill for a dog. Dial *811*500# to get Take a Chill Pill as your skiza tune. To binge gimoro. Binge ni tablet luongo ni Damaris Amayo. No. Damaris. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore paw tuke. Tuke mag sekondar kidieny ma county odhi nyime Kisumu odiechieng' mar ariyo skum sekondar ma Kisumu Boys, Kisumu Day kod alap tuke ma Moi Stadium. Tuke ma kawuono dago kore ne ogole 2-0 Kasagam goyo Moroni 4-0 Nyakach goyo Magadi 12-0 timba dhula mar Ngere goyo Lemba 5-1 kapok Kisumu Day ochwer kum Moroni 9-0 motelo gokinyi Agai ne goyo Kisumu Boys 1-0 Kisumu Day goyo Lemba 2-0 tuke go ni biro rume gi kodirani kapok ochopo regionals. Naona Nyakoro mogi tuke go odiochieng' makiny wantiere kod bende moko kuom tuke mbiro tugo odiochieng' makiny mago fixtures e pool A. Kasagam kiny tugo Lembo Boys saa 3 mar okinyi, Kisumu Day tugo gi Ngere saa 5 mar okinyi, Moroni tugo kod Lembo bang'e saa 7 aeto Kasagam botio gi Ngere saa 9 mar odhiambo. Pool B Lela botugo Kisumu Boys saa 3 mar okinyi, mano Kisumu Boys, lap mag Kisumu Boys aeto Agai Mix tugo Njiko saa 5 dago kokore gi Kisumu Boys saa 7 bang'e Lela bro gocho kod Onjiko saa 9 mar odhiambo. Mago pool B. Pool A tuke gi tugo e paw tuke ma Moi Stadium. Yiero mag nok e tielo machielo ne opogore kendo gore Luanda tok do mamalo mabet Eldoret golo chik machungo kendo choro yiero go mano chan kawuono. Man kara bedo ni tim malungore ni New Dawn ne biwo seo ne jang'ad buche duol mochung' ne winjo ng'ur mar tuke kuom nindo nyakonchiel kendo rem mako motegno ng'eto mowinjore. Seche manok kapok ne ochungi yiero Andrew Mudibo mar kabi Mama Liku ne odinne e laro kom mar jagoro ka wacho ni oluwo chike ma oko chikore tir kod chike madwarore. Yiero go ne beni bago tarik 23 dwe mar ang'wen gani kata kamano nyaka sani pod ok gichopo e winjruok. To the right positions.
We were ready to proceed with the elections. Unfortunately, we got an order which has given no room to be able to proceed. This matter has been filed in the Eldoret High Court. We are not able to proceed with the elections. As an executive, we've sat within a very short time, considered the matter before us, and found that proceeding will not be good for the organization. Akwaro mogiro kamano kuom kete Ramogi TV kendo chenro ne en maro imore ne jago maneno achiel kachiel kamano Apostle Dr. Kainan mano Kevin iwacho ni nena maler ka intiere Dagoreti jotend din koro nego los audio chieng mabende biro lamne piny Kenya. Kamano Apostle Kainan ka intiere Dagoreti kumorote machal kamano kendo neno achiel kachiel ntie ng'at mabende luongore kaendi ni jaro soja kaka pilo wacho ni chieng Manuel ani yo makare ngis jogoro me ani chieng Jumapil watieko opira bedo ka watugo kanyo e pap ma Ulinzi gibi mondo mi watiek lig makare. Kamano kuom ote machal kamano kaka pile Richard Ogodo ka intiere gwenge mag Eldoret wacho ni chieng Manuel mosna min wanyo wa ka intiere pala karacho. Kamano Richard wacho ni aworo kaka piny Kenya dhigi sani iwuotho to ing'iyo toki kineno polis to chunyi go kibi okonego adag kamera. Kamano Richard Ogodo ka intiere gwenge mago magel chona musni wadu Nobat. Kamano kuom ote machal kamano Richard Ogodo. Ntie ji mathoth manena kendo ote gi gin mago ma adonjo gi Elax ka Willy Mike Senior wacho ni chieng Manuel asewuok e gweng aduogo Nairobi kendo amor ayudo ka dhano chako modo duma obokelo numoke studio kanyo. Kamano ka Willy Mike Senior kuom ote mari gi sana Loch Valley wacho ni chieng Manuel aneni ka ntiere gwenge mag Mombasa. Kamano kuom kete Ramogi TV Dhiambo Masani. Lona Daktari wacho ni ka ntiere gwenge mag Busia. Kamano kuom kete Ramogi TV ginji mathoth morote gi kaen yakor Mgajwang malimo achiel kachiel kokale mbui mar Facebook ka achiel kod X to kod YouTube. Mana makelo giko mar mi weche manyien ma ikoni chenro mar imbe weche makawuono maga mesa makaw weche manyien bedo gi thuolo mar ikoni audio chieng duto. Nyinga Ochieng Emmanuel deloko marwa nen Elizabeth Otieno. Ubed gi otieno mokwe.